Erokamano. Koro ng'ena ni an gi tuo ni. Koro tuo ni inyalo ng'e ni in kode nikech obiro gi symptoms mopogore opogore. Yes. Samoro iwinjo kiol. Iol aola tidwa ni nindi sate. To samoro kendo okos abdominal pain. Pinyi irami. To korami gi piny. Orami gi malo ka. Okay. Bute tiago gi ka. E ribs ka. Okelo rem. Kasto wangi be lokore maratong'. Wangi gi dendi lokore maratong'. Koro gi del marateng' to kinyal neno tong' neno. But king'iyo wang' kama tido ka wang' olokore maratong'. Remember chuny ni sama ineno kaka remo makwar sana obedo broken down every 3 months. Koro wachako that cycle. To sama obedo broken down, some of these products mawuok from that breakdown wadhi tera ng'owa e chuny. To koro sama chuny nigi problem, chuny ok nya golo gigo. Okay. Ok onya golo products mag breakdown remo gi. To koro koko nya golo to nyiso ni products gi accumulate to moko nya timore nadi gikunore to moko nya dhi ma spread e body. Okay. Koro iyudo ni wang' olokore maratong'. To ka en acute to nyalo cause fever. Midhusi. Iwinjo gima joluo ohero wacho ni malaria. Iwinjo ka gima in gi malaria. Enano wich bar moro mokro. Yes. Kasto nitie symptoms moko mabe ok adwa ni wiyo wil go ka. Urine be lokore. Lach lokore. Oko matin lokore. En gi kite moro. Kidien mane? Kite ni obedo koro chalo kaka Coca-Cola. Chalo rateng' kama. Nikech gik monego beni donjo kanyo ma nitie koro gik moko ma koro ok donj makare. Kata nitie gik moko ma koro bedo madonjo e urine ma ok onego beni donjo e urine. Okay. Ok onego beni donjo lach matin. Onego beni chuny deal kodgi kato giwuok e del. Okay. Kasto oko maduong' yudo kala mare from chuny. Nyiso niya products gi kok ginyal get to ombich to koro the stool cannot get its color. Okay. Koro bedo pale. Kasto kendo nitie ich makuot. Chuny ni one of the functions moko mabotimo kendo o produce proteins. Proteins gi konyo remo pi bete ei remo. Pigni ok onego beni obet in other parts of the body. Okay. To kata ka gin in other parts of the body, there is usually very little. Koro yudo niya ka chuny nigi tuo to pigni ok nya bete ei remo. Koro pigni mol dhi ang'owa dhi e ich ka. Okay. Koro iyi kuot. To ka iyi kuot, samoro ng'ato nyalo ng'ogo remo ka nigi tuo mar hepatitis. Samoro ng'ato samodhi oko maduong' to remo matimore nade? Remo ema wuok. To remo ni nya wuok because of more than one reason. Reason achiel ne wawacho maber ni chuny miyo remo, mono remo poto. Koro iyudo ni remo koro ok nyal poto maber. Koro liu ma samoro owuoka. Okay. Kasto kendo ne joma chuo samoro iomo ka gima thuno biro, thuno omo ka gima biro. Gimiluongo ni gynecomastia. To magi biro ga especially a chronic phase. Okay. Kosebet e del mang'eny. Okay. Kato kendo wan gi nindo. Samoro yudo ni nindo mang'eny during the day, gotieno nindo tamore. To kendo
samoro onyalo kelo gimoro miluongo ni hepatic encephalopathy. Mano nyiso niya, toxins mane chuny onego bed ni golo ka, gik maricho mane chuny onego bed ni golo ka ok wuogi. Koro moko timore nade? Dhi e brain. To samo dhi e brain, oloko wich. Koro ma ng'ama onindo, to be samoro kiwuok kode, to komak gik monyise, koro oko ginene, wiye wil mang'eny, to bo ol sate. To samoro, owacho gik mabe, ji ok nyal winjo. Nikech toxins ka otimore nade? Odhi accumulate e brain. Aya samoro obiro gi leny. Chunyi lewi, iwinjo heartburn, samoro inyang'ok, appetite be samoro lal. Erokamano.